Puonj ma wakwongo nyisogi en ni onge wich kuot e weche ria kata weche dhi e dwe nikech mae kaka chu, mae, mae kaka Nyasaye nochweyo. Ochalo kaka kinyalo dhi oko tigo mpira ti, ti iyudo kuok. Koro ineno, mokwongo watemo nyisogi ni kik bed ni wiyi kuot nikech ma chwech Nyasaye, mine te yudo ria, mine te dhi e dwe. Mar ariyo, wawuoyo gi nyithindo ma wuoyi be wanyisogi ni ma gima timore kik, kik bed ni koro ok uwuo gi jo, jo kla, ja klasi kata nyako mabede e bathi e ndalo ria ni koro ineno ni olil kata nikech ing'e ni e muma be niwachoga ni kane mon dhi e dwe to nok oyienegi donjo e hekalu. Koro iyudo ka ma en puonj ma ji osebedo kodongogo ma nyiri yudo ka gin gi wich kuot ndalo ria ok gidwa ni gidhi skul ok gidwa ni gi, kata ng'ato ng'e iyudo ka samoro nyako nobedo to o remo odhi omuomo. Koro wich kuot no watemo golo kwawuoyo gi jopuonj, wawuoyo gi jonyuol be nikech kaka an taulo na mokwongo baba ema nong'iewna to noyudo kata kapok nachako dhi e dwe to nwan e supermarket to oluongo mama moro penja ni e to gigi be ng'eny kae ere ma iparo ni ber nikech nyara ni dhi e skul sani to onego ng'iewne. Koro ineno onge wich kuot kata babau nyalo ng'iewni kata sani kaka ang'ongo ni kadhi dala to baba dhi e chiro tanyalo nyise ni baba ka ang' iduogo tikowna. Koro onge wich kuot moro ni oneno ni ang'o ma nyathina ni koro nyisa in nyis mamau kata dhi nyis mama moro. Koro watemo be puonjo jonyuol gi jopuonj kata gi nyithindo ma jowuoyi ni onge wich kuot e wachni en mana chwech mar dhano. Iparo mano nyalo kelo lokruok maduong'.